Oromo gi jwang'o yawre kendo machiegni. Okinyi ma kawuono chenro mar mbako Oromo dhi nyime wasewinjo chal mar fwambo sama donjo e twak morango AGUCH NG-CDF. Nyaka Oromo gi jwang' dobed gimoro ma oganda moko de wach ni jor bura none ka ni kumoro achiel, e twech achiel. Gibiro kanyo achiel kendo gikadho paro mano mar chik maketo loko chik no ahinya mano mar NG-CDF kendo kete chike ma pacho kae. Ne gichopo e od bura karomgi, ne gigoyo ombulu duto, nyaka jogo mane ongeno tiyo nyaka gilony nyasani go ombulu. Ka gitieko to nokadhe kendo gichome achiel kachiel nyaka e od bura mar Senate, kama koro iwinje kacha ne odhi chomo kure. Kama gintiere kanya Oromo gi jwang'o oganda mathoth osebedo ka golo paro. Kendo kawuono wan gi thuolo mano mar twak ewi paro mar chikni, mano ma kadiponi okadh mopuodhi to dhi chalo nade kod jod bura kod jogo ma osebedo ka ogeno ahinya kuom NG-CDF. En twak malach ahinya Oromo jong dwa tieke kata kawuono, wada mulo mana moko kuom fuoni mantiere kae ma jotwak manogo kawuono dhi bedo kae ka kolonwa e chenro mar mbako Oromo. An dhi bedo kata e chenro ni, nyinga AGUCH, jagi sumo kanya Oromo keo nyaka sango tantiere ka kod welo ariyo dhi migi thuolo mar mondo migi moso okinyi ma kawuono. Mokwongo antiere kae kod Kevin Osido, jatatije mano ka County Governance Watch. Oyawre Kevin Osido kendo machiegni. Erokamano Cleo, kendo erokamano maduong' kuom rwakowa chenro mar mbaka Oromo. Winjo ka Mwesh wacho ni Oromo kose Oromo. Koro mbaka Oromo be kawuono. Koro mbakni wate dhi romo, to bedo ni mbaka mbekni, koro en mbaka kose mbekni Oromo. Erokamano, en twak mamit ahinya. Erokamano ahinya kendo machiegni okinyi ma kawuono. Kamachielo kanyo Oromo jwang' antie ka kod jaod bura ma Nyando, Jared Okelo, oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya osiepna Cleophas Oluoch, ma wuod kanyakwar mokeo sango nyakach. Amor ahinya kuom yudo gwel mondo watwagi jopiny kokalo mbui marwa mar Ramogi TV ma osemiyo jothurwa riekni mathoth ahinya. Kech ma en achiel kuom wang' jowi ma jothurwa ogeno ahinya mar yudo puonj kendo yudo momuoch sano mondo mi ging'e gik madhi nyime e pinywani. Erokamano bende ne jonyando kiyiena mar miya thuolo mondo atinegi sani kore tielo mar ariyo kana donjo higa 2017 kendo koro sani ane 2023 kagiyiera kendo higa mar 2022. Koro en erokamano ne jonyanda mor kodu. Koro kawuono luonga twak iluongo ni mbako Oromo. Mbako Oluoch, Oromo gi mar Okelo to dhi gi mar Osido. Koro girado ka wang' wasetieko koro mbako Oromo. Koro romi in koro idhi time mamoko. Erokamano kendo machiegni. Ka warango wechegi mago mag loko pen chike mopogore opogore pacho kata nye katiba maro mwalose odiochieng' ma kawuono. NG-CDF jod bura nowuok kar romo diponi kane Supreme Court kado maduong' mogik nogolo ng'eto ni en ataro mar chik mar miya agulu ma kama obedi koro mondo mi usoe katiba ma pacho ka. Noneno ka gima agulu mosebedo ka siro ne bedo targeted, ne omonje kendo kachal ka gima nodhi wuok e lwetu. Koso gima nomiyo jod bura ochopo duto e od bura chieng' no mane go ombulu tarik 1 dwe mar 7 kanyo weche ne thoth ahinya. To jod bura nochopo kar romo diponi nuwinjo ni agulu moro weu. Erokamano, an gi weche adek madwa wacho kotenore gi mano. Mokwongo, yiena mondo anyis jo Kenya te ni nyaka ne CDF chaki e higa mar 2003 ka Kibaki odonje loch. Kane mijumbe ma ol Kalau miluongo ni Muriuki Karue okelo bill e od bura manokalo mano create gimiluongo ni CDF matiyo nyaka sani. Onge higa nikech higa mar pesa e Kenya ka chakore tarik 1 dwe mar 7. Tiende norumo tarik 30 dwe mar 6. Gi higni go te onge sirkal mosechiwo pesa mano onego mi jo CDF e higa manogo e budget no. Pok notimore nyaka nene. Nyo wanene e higa ni kende. Kanyo Mbadi mochung' ne weche mag omenda kaachiel gi jatende ma William Ruto
nyo koni okwadonje sirkal kata higa manyien kapod wan gi gop jopiny. Omiyo nyo gikawo pesa no duto mar CDF nyaka gowi maiga mokalo cha. Mara 2023-24 nyo gimiyo waduto tete bilion 13 gowi to gi mag duto te mariga ni nyo mewa. Omiyo duto te CDF nyo golo siling bilion 68 e higa achiel. Pok nwaneno nyaka nene. Ruto time gin kachiel kod Mbadi. Kachiel gi pesa mar county. Ing'e ni county government osebedo gi ywaruok mang'eny ahinya weche mag pesa. Ichiwe mana ka yath mathiedho tuoche matek tek. Mana matin tone gi Kiswahili. Sani nyo koromo tarik 30 dwe mar 6 kapok nyo wang'ado aora wadonje new financial year. Nyo Ruto gi Mbadi okawo pesa no te ole lwet jo counties. Gima koro mono county tich sani korakia nikech gima ge ywago ga pile en ni pesa pok obiro, en ni pesa onge. Pesa no koro gin godo sani koro tiche modong. Wan bende kaka MPs kanitiere program mani chano mwaluongo ni project proposals mani kelo ne jo board mopuodho ni. Gima koro moni tiyo ne japiny sani koro onge. Mane kama wanenie mokwongo tik ka pesa modonje higa no gi budget ne ochiw nyaka nene gigo chakre. Mar ariyo ye mondo awach kama ni NG-CDF osewuotho marabora. In fact nochakore ka en CDF kato sebedo ka itere court gi ji mopogore nyaka migepe machalo ma osiep notelo negi miluongo ni County Watch, Katiba Institute, moro ni SITA. Gisebedo ka kinde gitero bura e nyim doho mondo miyo ng'i ane ni to CDF ni en fund mane, nikech kisomo katiba mar Kenya o recognize levels ariyo kende monego chiwnegi pesa. Mokwongo en national government, mar ariyo en county government. Koro ipenjo pesa mar adek ni be ok en mano kende, nitiere moro ni NGAF, National Government Affirmative Action Fund, ma joma mine mag counties. Wan gi NG-CDF ka kado moro be nyo osieko ka manyien iluongo ni Oversight Fund ma jo Senate. Ipenjo pesa gi ere kama katiba golo gi emomiyo kinde te ma jogo dhi e court to nyaka giwin nikech chik moteno pesa gi. Ing'e nitie constitution miluongo ni Supreme. Bang constitution, in order of hierarchy, wan gi gimoro ni Act of Parliament. Koro constitution nomiyo parliament teko mar operationalize the constitution. Ok operationalize gimi chaki sieko go kendo mowuok e bath constitution. Koro mano bende ni kanyo. Koro pesgi ka jogi ringo dhi e doho tiyudo ka kama gine anchored e constitution onge. Constitution recognize national government kod county government. Koro ka CDF ni no biro up to now ok operate on the supreme law man constitution, operate under an act of parliament. Eo miluongo ni NG-CDF Act. Koro ka ne CDF negi loke obedo NG-CDF mondo be nobed National Government Constituency Development Fund. Koro mano be nodhi nyaka Supreme Court. Supreme Court nyocho wite ni gima kamano onge. Omiyo kisomo article 256 gi article 257 kaka inyalo lok gimoro makete constitution koro ok en act, nikech act ka osefail te wasewuotho kodgi bende. Nochakore mana CDF 203 wamobedo gi moro 2012 moro 2016 gisebedo ka gi metamorphose kamano. Koro gima nyo timore penjo jo od bura nowuok te nyaka mane tuo nomilai mar mondo go ombulu. Nikech chik wacho ni gima koro nego ket e constitution nyaka ubed gi 2/3 majority. Nitie yore ariyo minyalo lok godo katiba. Kisomo 256 nitiere gima waluongo ni universal suffrage. Koro idhi ir japiny e referendum to giloke. Kaeto mar ariyo nitie parliamentary route ma bende obedo recognized in law. Ma en jo od bura nyaka yudre 233.
mondo go ombulu. E ngimana mar bedo MP nyaka 2017 aseneno weche ariyo kende. Diriyo kende ma MP biro mang'eny go. Mokwongo kane wagolo nyathi mag AGUCH manyocha wacho ni kionge share to kitie sirkal. Mano ne wabiro kar rombwa. Ema ne wakale 233. Mar ariyo en nyoro kanyo warwako chik mar CDF chik mondo bede constitution. Denyo wachopo 281 pok none nyaka ne. Iwinja mondo mi warwak gicha obede chik. Nikech ose fail te koro pok orumo. Nikech mokwongo en gimiluongo ni money bill. Money bill tiende ni en gima dhi interfere gi budget. Gimoro amora ma interfere gi budget chik wacho ni nyaka dhi e Senate for concurrence, nyaka obede National Assembly kuonde ariyogo. Senate ema koro dhiye mondo wadhi wang'e ane ka gidhi kalo nwago gi numbers. To ka ok gidware kaka be wawinjo maling' tino lwara. Aya, adani mapano kanya anga duogo iri kachiel ka biro iri Kevin Osido. En ka GAF, Senate Oversight kod NG-CDF. Kama gintiere ka duto. Bene woni ka gidonjo line moro matin mantiere kind loso chike, mwachon legislative role kod mano mag executive mag telo mapacho kae. Depon line ni nyalo bed ka iruche. Koso dhi bedo ko chal nade nikech kanye penjo maduong' mosebedo ni kanye ma ondike tije od bura ni onego bed ni omake pesa. Kata ko chwalo weche gi mag omenda e kor gwenge. Rokamano Cleophas. Mano en penjo maber ahinya. To en penjo ma anyalo duoke e yore ariyo. Mokwongo en yo mabuluongo ni political. To mar ariyo en gima buluongo ni technical. Koro political en nikech kisomo chik mar CDF machon gi NG-CDF to okine kama jaod bura ni donje. Masa moro wabende wapenjore ni to ang'ono momiyo jood bura gi omako gini malich kama. Dango bed nikech nyinge ma en Constituency Development Fund. Kose dang bed ni nitiere interests moko ma iluongo gi dongere ni conflict of interest ma jabura nyalo bedo godo. To king'iyo cases mosedhi doho ma mheshimiwa wachogi, ng'enyne mano eme kama yude strength of the case kata of the petition. Ni jaod bura ni ento role mare e fund ni en ang'o, nikech kaki wacha dieri katiba marwa ok no envision ni jaod bura dhi engage gi weche mag omenda mechanism minyalo luong ni implementation. Ni koro bende ong'iyo kaka pesa gi tiyo e yo mobende otudre gi pesa gi. Ting'e ni chon jo od bura ne wuotho ga nyaka gi checkbook. Ma kodhi kata liel kamoro to wacho ni udwaro skul ka to segolo checkbook osendiko. Mago all the reviews manotimne ne chik ma walose wiye ni nogolo oko. Manyiso ni kama walose ni onge kama jaod bura donje. Makila gimoro mar ariyo ma en the technical aspect of implementing the fund. Gimomiyo ng'enyne samoro waneno ni lwet jabura pod nitie kae en nikech king'iyo kata committees miketo kacha. Ni jaod bura ema propose names for a management committee obed of this committee members. Omiyo mano emomiyo king'iyo amendment manokel gi jaod bura mamarwa mheshimiwa Dr. Senior Counsel Tiende Amolo to nowacho ni adiri kaka mheshimiwa okelo wacho ni nitiere gaps mosebetie. To gaps gi wanyalo kiwa them ka waketo chikni e constitution. Mano biro gi gimiluongo ni Constitution Amendment Bill 2025 mar NG-CDF, mar GAF kod mar Senate Oversight Fund. To kisomo katiba wani article 204 to ne gitiyo ma in a way manyalo wacho ni craftily. Nikech kori nyalo penjeri ni to interest mar jabura e CDF enang'o. Enang'o no momiyo pesnigi. Enang'o momiyo jabura MP podwa ni mondo bed involved
e implementation process. Nikech kata kaka ne otim amendment of Article 204 ma largely o engage on matters of equalization fund, to gi wacho ni chik magi keto ilongo ni Article 204A, Article 204B, then Article 204C. Manyiso ni A and no touch on NG-CDF. B and no touch on NGAF. Then C and no touch on Senate Oversight Fund. To kata pod king'iyo chike mabende siro chik mar NG-CDF no. To pod luet mjumbe okwane kama donje. Omiyo part of the concerns maja piny dware ni mondo bed godo en ni to. Ere kaka wanyalo jiwo duondwa mar mondo weche mag CDF gi ubed ma address the interest of not the political class, but gibed ma address the interest of the citizen. To katieko kleo en ni be king'iyo weche mag counties bende nitiere concerns mose bed kipenjo. To mano bende is keyword through gimane mheshimiwa wacho ni wan gi two levels of government, my national government and county governments. But beyond that, katiba marwa in schedule 4 omiyowa gimiluongo ni functions of national government and also county government. So miyo kisomo chik mane mheshimiwa Otiende oketo mar amendment, to ne gi address, gitemo address ni pesa ma walose wigi gidhi mana tiyo tich moripo bed ni national government tiyo a constituency, but not the county government. Manyiso ni, for example, weche mag infrastructure, weche mag security, kech mago are not devolved, gi weche moko kaka koro wanyalo wacho ni mag environment and disaster and concerns, emergencies machalo kamago. Omiyo mago e making'iyo schedule 4 mar katiba marwa, to wajumbe wacho ni pesa ma wadwa ni mondo wa appropriate gi, they address those kind of functions. Come on. Rokamana inya. Mheshimiwa Jared, ntiere jotelo mose wuok oko, mose ketelela ni ginto gikwedo weche mag NG-CDF, kendo wacho nomera ne bere kata gichwalo ni county utingo Attorney General machon mabende speaker machon mar od bura JB Muturi, Raila Odinga osegolo duonde wach machalo kod mae. Jod bura dhiro gini for public good, ber mar jopiny koso mar mondo gidong influence margi kata teko ewi agulu ni mar NG-CDF e kuonde ma gichungi? One first things first. One yiero gi jopiny. Ka wabiro ka to wachwalo duonde japiny. Mane mume waluongo ni representation. Loko chike gi loso chike ma waluongo ni legislation cha enotin. Oversight mar kaka government bende tiyo gi pesa. Wan ka wane od bura kacha, kaka ot mantiere wan dhano 349. Tiende ni dhano 290 ka an moyier gombulu ma represent constituencies. Wan gi mine 47 ma represent counties. Wan mogi ni county MPs. Kaito wan ga 12 mogwel. Koro wan 349. Ng'ato ka ng'ato nitiere interest mo represent kacha. Kaka wan kwadhe wawacho gi japiny. Sama wa represent the people, nyaka bende wang'e kuma wawuokie osiepno Oluoch. Kane kinde kacha kapok wabedo kod CDF, ne wan gi gimoro niluongo ni District Focus for Rural Development. District Focus for Rural Development ne en committee moro mabedo chair gi DC. Koro ka ji osebedo piny to ndiko gik magidwaro e gweng'gi no. Kata ka en osiptal, kata lonade, kata ka en pi, weche mag pur, tikawo kwa moa pinyo kuyu ni kan gol. To mama kanye masugoi eketi. O to mama bosia kwanu turgi mudi awori mano ng'ata keti. To muwuok Vihiga mano turgi Mudavadi ni keti. Iwinja. Tiende ne ya ma e pesa mano kuongo bet. Ma ji te yude makating'e wero Moi, kating'e pako Kibaki, kating'e pako ng'amanade. Iyude marom. Kati pinge, kati pake. Omiyo ndamo mwase goyo. Kawa golo pesa mo concentrate malo kwa olo piny. Eno ndamo ma okwanyali yie. No chako dog chien. Nini ket jomoko siko dhi e court. To sama gidhi e court no ok gipenjre. Katiba mar Kenya wacho niya, atamalo 15 mar pes Kenya dhi ne county.
Poko wach kaka idhi loke ni koro dhi wuok mar CDF ma 2.5% ni koro dhi e county. Poko lerwa. Pok wawinjo kaka odhi timore. Ka nitie kaka inyalo nyiswa ni chik bende ichak idhi loki tokeno mondo 2.5% ma wuok e national government koro dhi ne jo county ka. Koro county dhi bedo gi pesa ma nyalo loso mondo mi wane kaka itime. To kata ka walo ato kane gima county osetimo malong'o madanga wachi ni ma project ma county otimo tiyo kata Kisumu miwuoke. Mheshimiwa. Oyo Mwachi ni county obiro ji winjo maber. Ji mount dia. Ji winjo. To magi ji mabedo uchung'. Ero ji winjo maber. To kapar kan ikelo gi ne ji winjo maber. A click. Mheshimiwa. Level 5 hospital co-op national government. Level 5 hospital. Manual wa yudo. District medical and Nisa county mose tiyo gi billions ge kamogera ina gima kamano. Nikech mano ne tij counties. Nisa county mose miyo jopiny pi higni 12 gi billions mag yudo ka. Nisa county mose loso nursery ngeni weche mag nursery classrooms ka. ECD no dhi ne counties. Pod nyithindo ni e udi mag debe higni gi te. Banka counties koro sebedo ka kod higni 12. Ki wuotho e school mora kata kimiyo wang'i tibiro neno mana gige CDF only ma CDF osetimo. Kaka kiny ni convince ani kumayo Ruto 2.5% ni to Ruto koro dhi kawo pesa ni medo ne jo county osiep na udhi beda men maduong' ahinya. Gima wawacho wa recognize ni nitiere two levels adier kaka constitution owache ma national government to kod county government. Kaka national government dhi pogo mwandu ne nikech national government ene makoro poge ni anto mana nyase dongi 85% Nairobi Ruto wacho we 2.5% ni odhi ne japiny kokalo e constituencies. Iwinjo kinyal wacho ni gichagi create a new fund en mana national government decentralize pesa ne manyo dong godo 85%. Okinyal tamu Ruto kako dwa tiyo gi pesa ne to Ruto no bose yie ni chikno emukete constitution mondo an bende umiya tich mayot mar tero pesa piny ne japiny madware. Ok wabidwaro ni ji duogo state house ka kaka nitime chon ni idwa go chongi ne Ruto nikech koro un uonge pesa mora mar loso classrooms, uonge pesa mar loso laboratory, ionge kaka chiel sikunde, ionge kaka chul ne nyithindo fees mwalongo ni bursary. Jomoko kuomwa ka to moloyo de Gen Zs masanege kade onge bursary ma constituencies golo nyithindo go dino kotiko school. Nitie beneficiaries mang'eny mag bursary mag CDF. Kimayo gi pesa cha makoro nyithindo dhiwe school ok dhi get laboratories, national government administrative units bende ngao machalo office chief, office assistant chief, police stations gema moko. Ng'ama biro geroge ni rito pesa moa Nairobi nikech Ruto ng'eyo ni nitiere Nyang'ande police post monego ger. Nyang'ande e Nyando Ruto ng'eyo Nairobi ka. Ane ma akuro, ane ma ng'eyo, ane ma komea CDF cha. Mabe wan lwetwa kaka CDF, kaka MPs, lwetwa orumo e oversight. In oversight role cha. Kidhiyo kata mana composition mar committees mag constituency development funds go. Onge MP kata chiel. Emane osiepna ni ne wacho, jaduong' Osedo. Ni chon kano ochakore, ne nitie a bit of disorder. MP e kotine kanyo ne gicheck mar constituency ma kodhi kamoro ero kamine miel malongo ro kod ma women group mane ni Nyando women group bika osemiyogi 50,000 un koro udhigo cash nikech ene mane en wuon pesa no tekono nomagi nikech obedo abused bende. Omiyo nitiere a well recognized and gazetted committee
mar ran pesa cha. MP onge role ne kanyo kata chiel. Mana oversight. Tiende niya, ka nitiere pesa manoor no dhi oger nyang'ande kata nyamware primary school. En tija mondo follow up. Ni to bende negi miyo contractor malong'o bende tijno otimore e standard madwarore. Mane kama tij MP orumo. Oonge role mora mora kaka pesa no tiyo. Counties ang'eno ndiko ji mang'eny jogo ng'eny saidi. Miyudo ka gi present budgets gi tiyudo ka pesa matiyo mwalon recurrent expenditure modhi korka operations to any salaries to any allowances to any travels kendo koro ng'eny malo pes development mag counties kama dong' tin ahinya nikech interest mag ji bende ng'eny to ghost workers bende lich tiende niya ok ni gin ghost ni ok ong'egi gina jo sangwenya ka nyawawa go sangwenya ok di yud ne role mado tim e office nikech role ne onge to allowance moro be nyaka miye nikech samoro ka governor odhi kamoro to yudo yawuoyi moko maringe bathe ka maka ok tine county to nitie gima ge yudo dwe ka dwe miluongo ni ghost kech ineno gi mana ka governor obiro kende koro pes counties gi ka ok augment gi mar CDF ni to development dhi dirail. Erokamano Kevin osedo gima mashmo jaredo kelo wacho kar kae. DP meyo machal nade kirango ni NG-CDF oganda moko nyalo bedo kawache ni diponi gi bypass county government kata gitemo onenre ka gima odhi beda men e kind sirkal mamalo kod mano mag counties kama entiere kar ka nikech onego bed ni nirango ni devolution bedo strengthen ka yoni mantiere to jotelo moko pare ni mai gimoro monego bed ni timo deponi amen maka modhi neno korumo koso poro dhi medo yuare mathoth ka diponi senator odagi kama okang'ni osechope ka senator ochopo kata motwaki wiye injo kanjo ya buro wacho kanyo ni maliekore ni ka diponi okwede NG-CDF mosebedo koganda mathoth bende ntiere go kata karito kata ka konyogi gidhi bedo ka girangamo Cleophas amen to pod dhi bete nikech to kata amen no be ka ing'iye to chalo ka gima advocacy kata negotiations ma wajumbe timo nyalo konyo gi matin nikech pesa ma walose wiye ni ng'eni gikete ei 3 in 1 nikech iye kacha ging'e ni women reps bende dhigo kura ngaf margi ni kacha iye kacha bende sani wach mar chik mar NG-CDF ni osechope senate senators dhigo kura to gimiyo gi ang'ono Senate Oversight Fund to ka iloso gi jo committees kata jo Senate committees mopogore opogore to ng'enyne gijadi cry kata giywak ni gibende gi facilitation fund manyalo konyo gi kata ka gidhi e wuotho mopogore opogore mag limbe mag counties wa omiyo mano dhi bedo gima nyaka ang'wang'i ni to loso kata mbaka midhigo e kind Senate gi National Assembly NG-CDF kod Senate Oversight Fund dhi bedo machalo nade namba 2 ng'eni nitiere pesa ma dhi ne counties wa e gimiluongo ni equitable share to chik ma tero pesa gi counties en chik ma ikadho gi wabunge wa National Assembly through the budget process appropriation fund mano en chik bende manyaka dhi ang'ono e Senate to ng'enyne waseneno ka nitiere ywaruok e kind ji adek Council of Governors wajumbe wa e National Assembly hae gi Senate bende masani kaka mheshimiwa wacho waneno ka senators for the first time hapa ni negiyie ni pesa madhi e counties oripodhi kaka nende obedo proposed but beyond that bende Cleophas nitiere gimiluongo ni siasa which is the backbone of your work mawaneno ni nikech pesa madhi e development obed no dhi Nyando obed no dhi Siaya ok en gima lich ahinya nikech governor bro kalo senator bro kalo mjumbe bende chieng' moro ok nobed mjumbe but development mitimo kacha to nyaka bed gima neno ma jopiny nyalo wacho ni kaka mheshimiwa wacho ni siptal noger kapok onyuolwa
nyaka bed ni nitiere gima pesni gi tebro timo mabro surpass that political timeline. But gimomiyo mae ok dhi bedo ma sustainable in nikech siasa. Senator dwani kiny mondo bed ang'ono governor. Mujumbe mar Nyando bende kiny dwani mondo bed governor ma Kisumu. Kuom ranyisi. No, ado kamiwacho ni kuom ranyisi. Kuom ranyisi. Nikech nitiere kuonde moko, mamano is the main issue. MCA dwani mondo bed ang'ono mujumbe oyiere kaka MP. Koro king'iyo the fight kata mana ywarruok mantiere e constituencies mopogore opogore, to ng'enyne nyalo deduce it to that political war. Emomiyo kata ka waloso e weche mag NG-CDF gi funds gi te, kata mana during public participation ne wawacho ni nyaka bed mechanism makelo jogo temo yier e county. Nikech sani kuom adieri governors ok bed kanachiel gi senators. Wajumbes, MPs bende okine ka gibet kanachiel unless gidhi State House. But for example, rarely will you see the senator obet gi governor, obet gi MCS, obet nyaka kang'ono gi MPs. The same applies to Kisumu, Migori, Homa Bay and many other counties. To king'iyo pesa madhi e county, to nitiere mechanism miluongo ni County Integrated Development Plan. Ma ene momiyowa projects te ma jopiny dwani mondo gernegi awards kata mar mondo timnegi awards ei county kae. To constituencies gi bende gintiere ei county. Koro inyalo penjeri ni tang'ono momiyo samiloso CIDP ma projects indiko to kwane ka projects mag CDF gibe donje iye kanyo. Sama jo committee, project management committees mag CDF loso kendo gindiko minutes gi, to kine ka projects manendo ket mag county ka bedonjo mainstreaming kata mar mondo twak moro kana mbaka moro bedie between these elected leaders mondo ging'e ni despite separation of functions but nitiere kaka ginyalo agree among elected leaders a county nini wantiere gi projects manochak to pokorumo ma iluongo gini white elephant projects. E county kacha bende wantiere gi projects ma samoro nochak gi serikal manokalo to pok otiekgi. Tineno ka twak kata mbaka migoyo en ni wachakuru manyien. Cleophas magi wanyalo mana address ka nitiere opportunity ma elected leaders bet godo piny either in a quarterly manner kata mana biannually to gi agree ni wan kaka josiaya wan gi platform madhi bedo chaired gi governor, to wajumbe te nyaka bed kacha, senator marwa nyaka bed kacha, MCS bende nyaka bed kacha. Ang'o miyo ma bedo matek sani e kinde montiene jotelo mondo mi olos kumoro achiel? Obedo matek partly because of politics. Nikech ing'eni bende nitiere ywarruok mar ng'at madhi convene. Emomiyo ng'eny ne weche mag NG-CDF to king'iyo leadership mar committee tiyudo ka assistant county commissioner kata county commissioner mar that constituency, nikech most of them gain projects mag national government. Koro nitiere jatelo mar sirikal ma ai kor gweng' kanyo kata ma ai constituency no manyaka bed part of it. Koro ng'eni mano miye teko mar mondo gik moko obed discussed to convening bende mondo otimre. But king'iyo county kae to mano pok obedo mayot nikech siasa. Koro inyalo pere ni to governor emang no convene kusen county commissioner kusen ng'ano madhi convene. Omiyo kaka ne mheshimiwa wacho, and I agree with him, ni ber mar pesnigi jopiny ema dware ni mondo one. To ber go dware ni gibedo ber based on priorities ma jopiny emokelo as structured in the CIDP and also through NG-CDF. Koro the power ma governor nitiere godo kaluwore gi tich momiye gi katiba, and also the oversight role ma senator mar county nitiere godo, dware ni mondo gi find a mechanism magi nyalo bet godo piny. Nikech katiko Cleophas to realize ni part of the suggestions makata osewach nikech be iwacho weche mag jotelo moko moselose weche mag CDF. There is also the thinking ni kata mana weche mag NG-CDF mag bursaries oterne Ministry of Education.
kata mar mondo NG-CDF ni oket ne government ministry moro at the national level mondo gi administer. Ting'e ni mano pod dhi kelo ywak nikech king'iyo kata mana infrastructural governance mar NG-CDF constituency nitiere jatelo miluongo ni constituency development manager, NG-CDF manager, ma ento en ng'atno mondik gi sirikal tok no ai constituency no, he or she can be posted there from anywhere. But king'iyo within that particular infrastructure bende mjumbe nigi ng'atno machalo kaka personal assistant mare miluongo ni constituency fund manager in the office of the member of parliament national assembly. Mabende kosemano keradia. Mabende is a member of the CDF committee. Koro nino kantiere conflict of roles masa moro ema goyo kaka CDF is structured and also how county government functions mauripo bedni zero development obedo structured. Omiyo kanitiere mechanism manyalo kelo jotelo gite mondo giloso to gi agree, then the resources are sent and wired to mano nyalo konyo jopiny. But I disagree with Mheshimiwa ni counties no biro over 12 years down the line to onge gik magisetimo. Counties osetiyo kendo nitiere projects minyalo neno ma county governments osetimo based on the functions momigi gi constituency. Gibed boreholes, gibed ECDs, gibed kata mana gik moko kaka health facilities ma have been revamped, gibed kaka roads. Nitiere constituencies moko ma kata ndache, counties moko ma kata ndache ne onge. But based on resources mag levels of roads mag county governments, at least sani farmers can pass through there kagidhi e puothegi, mine matimo weche mag marketing, biashara mopogore opogore, jo boda boda ginyalo access some of those roads. Mak mana ni adieri to pod nitiere lapses ma county governments pok osetiyo maber mar mondo gi address. Erokamano ahinya. Ng'ena duogo bang' yo makawo sani mondo ayud paro bende mawuok kuom jaod bura Jared Okelo. Wacho ni county kachalo koda ka kar chung' od bura kata constituency onego tie yo machal nade kamoro achiel nyakoro mo jonda osekalo achiel tok sang'wen wakawo yo masana duoko kod twak mathoth kotenore kod AGUCH NG-CDF kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Okalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Look
Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wa akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa koro ne ok dwani to monyo nyargi koro nobimo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gene chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, Kick by. Macheni kire nyakoro mo jonge chenro mar mbaka Oromo wantiere karka achiel kachiel wacho ni en twak otenore kod AGUCH NG-CDF paro mopogore mamero donjo warwako gi kalo mbui mago mag SMS menari adeka uchielo nono kachiel kod mbui mar Facebook kama wakawo gi achiel kachiel. Omondi wacho kamae: awinjo maler jatelo to dhoge riek mokalo to penje ni East Kano Wawithi Ward from Kodete to Katolo School Katito Awasi Road is a national road to rach mokalo. Mano wachango mano te mara ageno kete kaja bura manyambe gari kelo kende ke penya ngeduoke Omondi wacho ni East Kano Wawithi Ward mano mawuok Kodete to Katolo School Katito Awasi Road bene wacho ni is a national road to rach mokalo. Mano wachango erokamana ahinya kuom ote mari mathoth pontiere karka kokalo SMS line omenari adeka uchielo nono yorno akae to arango kaka wasudo kod gi eyo makare kendo kama wantiere karka achiel kachiel. An Lawi wuod Adore Andrenya anero mogi TV ler makare kendo apenjo ni pes maga jodongo ka owuok NG-CDF wacho mag jodongo magi Inua Jamii poko yodi kore yode karango to bende gimedo wango en wuok NG-CDF odonje Inua Jamii kan tiengani geduoko kang duoke achiel kachiel. Ooro jaseme wacho ni ntiere Mheshimiwa Jared pes jodongo gi penji kama ng'eny kata ooro jaseme wacho ni penj na Jared ni pes jodongo to poko gol nango akena ng'eyo thuolo mar duoko ka dipo ne ing'e achiel kachiel kama entiere. Machielo bende ntiere ni mano to ayanya kwara moge jongo kama somka kama koni kama ntiere mago wawuoya gi molo wacho ni ero Collins Odhiambo wacho Jared Okelo pingo tek mano MP Manyando erokamano. Cecil Aguero tiun ka ntiere Kondele still following my faith Mwalo nitiere weche maga apeni kod tij NG-CDF
ma japiny po nono nyalo bedo kaka penjo achiel kachiel kod mathoth bende minya bedo kaka in gi duoko ang' wachagi magi mondi kato bang'e ang' waduoga e mathoth ma pod ntiere twak. Jared. Erokamano. Wakwonga chak gi reactions moko from our discussion kaito wang' naduoge penjo go tin. Mokwongo gimane constitution mar Kenya otimo maber mogik ne en keto ni ka gimoro amora pok otim to nyaka dhi ir japiny. Ni public participation. Cases mang'eny mosedhi e court kata motenore gi chike moloki gima court kuong penjo be nyutimo public participation. Kanyo ok otime kanye ma wachuno rume. Then courts even went further. Negiwacho nitiere two elements. Mokwongo ni public participation no nyaka bed quantitative, tiende ni banda mano obiro ben nyaka bed malong'o, to gi qualitative, tiende ni the nature of debate mane gibedo godo around subject moloke chikno bende nyaka bed satisfactory. Koro public participation ochako dhi piny ne counties to ochako dhi piny ne CDF. Jopiny ema nyaka nyisi ni gweng'wa ka maka nyilum ka wan wadwaro pi, wadwaro ndara, wadwaro classrooms, wadwaro laboratories. Nyaka wuog mana ir japiny koka utimo project proposal kaka office obed mar county obed mar constituency. Omiyo mano kende teko maduong' ahinya mana neno kaka katiba omiyo japiny. Onge gwenyruok mosebet e kind office mar governor to office mar CDF nikech ineno ka gin gi roles bende mopogore opogore. Nitiere functions mano mi counties. Gine weche mag agriculture, gine weche mag health, gine weche mag water and sanitation, gine weche mag ndeche. Iyudo ka gipogore. To kiduogo kod CDF koni gin gik manodong' gi national government. Ma en gik motenore gi school to gi ngao, national government administration offices. Mano kende e tich mar CDF. Koro ok inyalo wacho ni nitie clash between leaders kuom gwenyruok e tije manonego gitim nikech gin gi tije ma distinct mopogore opogore. But ber ka jotelo yudo thuolo go mbaka. Kaka governor nyalo convene bura moting'o MCAs ge, moting'o senator makanyo to gi moting'o MPs of the areas. Mondo mi kata ka nitiere gik moko ma county onego tim to samoro report no ok donj ne governor malong'o ahinya. E agulu no, e duond no, duol ma gibede no. Koro ginyalo go mbaka mondo mi giwach ni awa an nyando kama wuokie. Angoro dwaro pi, Ponge dwaro pi, Waradho dwaro pi. Gik machalo kamano. Dho kuone ma kwano go nyasi tere pi tek kata Waradho kunyo pi samo wuoye kodine. Koro mbaka no to nego beni itimo kinde ka kinde mondo jopiny o compare notes. Problem mamiyo mbaka no ok bedi iyudo ka nitie governors wa mang'eny ma serve term gi mokwongo. Kuom ranyisi wan gi governor ma Siaya, to gi governor ma Migori, to gi ma Homa Bay. Gine term gi mokwongo. Tiyudo ka samoro nitiere MPs moko ma bende olap dhoge ndong' ne kombego. Koro giyudo ka weche mag giwacho samoro kier ok mor governor. Ng'ata ina no luonge round table mondo ji ogo mbaka kaka nyalo konyo county dong tek. Ok inyal luonge. Koro mago bende samoro miyo tudruok gi jopiny ok bed mayot ahinya. Ber ka jopiny go mbaka nikech kuom mbaka no ema ber bende wuokie. Nitiere projects mang'eny sadly ma obed abandoned. Jo county no chako gi samoro contractor manotime oweye nikech county gimokoro county pogore gi CDF chalo kama. Jo CDF ok bi miyo contractor tich ka pesa pok obiro. Mano kende migawo maonge pending bills. CDF onge gima ni pending bills. Kidhi e county ka inyalo yudo ka nitiere ng'ato manogedo 2013 kata 2014 nogero gir county moro. Pod owuotho e offices go nyaka sani ko bandho pesa neno. Mago pending bills. Ng'ama bedwa chule onge to kidwa chuli woodma nyaka wang' yie ni nus mar pesa ni no en odhi ofuku jomoko ka itimi nus modong'. Ibe kore kawa nikech en gimi ni pesa value pile ka pile. Alufu manyoro pogore gi makawuono. Gima nyalufu manyoro nyalo nyiewo chieng' moro nyocha regret kama lich e juma mokalo.
awacho ni mitoka ni kiny naol ne fuel kiny. Owada to koro mutieno to jogo medo nego. Koro nyune liters manyone ga yud ga lufu cha. Koro chaka de ayudo liters mathin. Koro parane ni ng'ato notiyo tij county 2012, 2013, 2014. Podo pero pesa neno nyaka sani. Ting'e ni joka ok factor in interest kata ka giyie ni chieng' ichuli to en mana pesa cha. Emimi. Koro ji oluoro kata mana timo tije mag counties gi nikech weche mag pending bills. Now, kiketo ng'ato gi pending bills, osiepna oluoch. To pesa ema run economy. Ng'ani samoro nyocho employ ji matimo ne tijego. Onyiewo materials gi pesa. Sama ni imiye pesa cha, ne en gi teko mar chak dhi timo tich machielo, pod ondiko ji, pod jonyoyo ka okelo nyoyo kanyo, jonyoyo ka obiro, jokuon galot gi nika. Koro iro ka pesa wuotho e kor gweng'. To ng'ato pok ochul higni gi te nikech pesa ne omoke county. Omiyo en sigana mapek to gin gik molil mok dichike iti. Ne nitiere proposal moro ni wakaw pesa mar bursary waduok ne Ministry of Education mondo tim. Mano ginyalo timo ni giwacha koro ne wan gi free day and boarding secondary schools. To koro gwawera gi weche mag bursary. Giwach kamano ni koro somo en free. Tineno ka sani giwacho ni day en free but ichulo lunch program. Giwacho kamano. Emomiyo osiepna osedo nya tiyo gi tudruok na wuon gi government masani mar William Samoei Ruto. Ma yudo chiemo ma amiyo sikunde nyando te mar third term. Third term kochakore jo nyando chulo 1,000 kende. Term ka term. 1,000. Mondo nyithindo obed e sikul. Jonyuol ne giting' mapek ma ok ginyal nyalo. Kata iwe no bi ochul mos ok obi chulo nikech onge go. Ogo kawo gweno kel ni school. Okawo gweno nyoja neno kamoro omweda lo. Hotel sikul mar 250 to gowi to 113 kalufu. Koro aketo nyando tete sani en siling 1,000 ne day schools. Ke nyithindo mang'eny bende ni me day. Chiemo no asetero mar third term yue sikul. Ka giloro third term ni tatero chiemb Januari nikech michele Oktoba, oganda Oktoba, dengu Oktoba, mochiedo Oktoba, bando be Oktoba. Maga miyo gi te schools te mane tire nyando 1,000 mondo mi wakete tingo bed mayot ne jopiny. To ka kinyiwe ka ni kaw bursary kelo ne ministry ka to gi kaka pesa ka leo cha capitation poko dhi nyaka sani. Capitation mano onego be ne giseoro poko chopo ne skunde. Ka kinyi chake wegi negi ni bursary ni bende gine ma giter to dhi deko skunde idhi loro. Mheshimiwa koro ka nyaka run schools. Koro joma supply gigi kaka bando mchele koro itimo gi nadi donge nitie ga jok ma ma supply gi. Kiwuok jando nitie Muoroni program no onge ter bando kanyo. Kiwuok kanyo nitie Nyakach gidwaro bando kata sani no wachna. Kisumu East bende ni kacha ter bando kanyo. Skoru Soin Sigowet be ni batha kanyo. Koro awe ni sikunde te. In fact, e Nyanza mangima, nyando kende manege that program. Ni winje kitime Kiharu. Kama Ndindi nyoro nitie. Aba go leka Ndindi atere nyando. Kata luwore gi tudruok mabende wakoro wan go sirkal manyo omewane. Wadonje ni nus. Koro ma jatelo nyaka parne joge mondo joge makonyorego. Ni neno weche ariyo ka mokwongo ni weche pesa infrastructure mondo go dhi skunde. No kaw gi oter gi me Rift Valley ka kende emigere sikunde. To en pesa monego kony Kenya mangima. Mar ariyo ni neno wach mar ghost schools. Mabendi yoro pes capitation. Apani nyo yale kata last week nuwinje. Gina school mang'ato no register gik maonge makata kidhi e ground ok yudgi. To gin ma pes gi ok lew. Kata mi winjo waywagore ni pes capitation pok odhin. Go schools kanyo osechul. Gin gi pes gi te kacha. Koro kichake kawo pesa mar bursary igolo na CDF itere ministry kama onywandore ni osiepna inego nyithindo mang'eny. Koro emiyo wadwaro yore temo godo pesa makonyo japiny direct ma ok in county to national government be yudo yo kako keyo pesa ne dhi piny. Umondi no penjo yo moro mowuok Kodete dhi Katolo mano yo mar county government
kendo abiro wuoyo gi MCA margi mosiepna Ochele mondo mi factor pesa ni budget mondo konygi. Awasi Katito jo Kenha osekawo through national government kendo mwawuoyo ni Honorable John Mbadi, Minister of Finance, oseketo $200,000 midhi goego lam kowuok Awasi nyaka Katito. En kilomita 19 $200,000 dhi timo 6 kilometers kapod warito pesa mamoko mondo med chwale kodhi mbele nyaka chopi. Ang'eyo ni samowuoyo ni jo Kenhago osebugo kuonde manyo richo ka warito pesa cha mondo bed released ka gise advertise tich mondo koro chak gedi. Omiyo wadhi bedo gi lam e yorwa no. Jaringa. Penjo pes jodongo. Actually penjo jodongo hapa no penje gi jare. Ging'eny gidonjo mathoth ma ariyo kene masomo. Gima jatimorega ka sirkal oloko new financial year. Sama giloke 30th of June tiloro gimoro ni IFMIS. IFMIS e yo michudo godo Integrated Finance Management System no. Ilore for a period of time mondo me gidonjo e higa manyien. Koro sama ji donjo e higa manyien iyudo ka nitiere payments mang'eny kata mana wan kaka MPs pok omewa salary. Ji mang'eny matiyo ne government salaries gilewo. Sama ji ochako higa manyien. Omiyo nyaka ma jodongo ni Inua Jamii gin bende gin affected gi that program. But ka kiny giyawo IFMIS to pesa go dhi donjo ne gite maonge ng'ama pesa ne dhi lal. Erokamano nyaka Kevin osedo. Kama nitiere gima wach mar NG-CDF ni odhi chomo kama inyalo ti kode referendum usadhi neno ka nitiere legal challenges makoro nyachako duoko ji e doho kendo kama nitiere karkae to ka en doho bang' doho kamedo donjo japiny bedo kanye e thuolo gi duto nikech gine ma gintie diere ka kochopo higa manyien higa mar 2026 dwe mar 7 ka dipo ni pok oket gini e pen chike ma pacho ka odhi bedo ni en ataro mar chike kendo ok odhi bedo. Mano penjo maber Cleophas nikech e kes manene mogik mano yali to doho nomiyo NG-CDF timeline. Ma in fact part of the National Assembly standing orders aparo ni nene gitemo fast track mondo NG-CDF odhi ahead of the timeline mar case nikech nomigi nyaka higa manyien 1st of July I think so. June. Oh yeah, 1st of June. Mano higa ka iko 2026. June koro room. Koro 1st of July. Mondo ka budget no ma higa manyien koro pesa go. To mae timore nikech legal challenges be mosebete. Nikech king'iyo chike ma walosegi kata mana cases ma walosegi to mokwongo ne nitiere gima waselose milongo ni conflict of interest. Tich mar jaod bura e NG-CDF to na somo chik no to kata na wuon ok naneno kama jaod bura lwete nitiere nikech king'iyo kaka NG-CDF obedo structured to committees ka emomiteko. However kaka ne wasewacho bende nitiere semblance kata jaod bura pod nitiere e NG-CDF through either proxies kata members of those committees. To kuom ranyisi king'iyo kata public participation manotim, most of the venues mag public participation mar NG-CDF manotim e gimilongo ni NG-CDF hall. To kuonde mane watime analysis bende kata mane watemo ng'iyo ni to ute fungu nyaka gone mjumbe simo authorize mondo holo yao ae bang'e in most of the places politicians came to grace the event. Ma kata ne mheshimiwa wacho ni public participation is pronounced kata is profound e katiba wa to nitiere two challenges. Mokwongo e NG-CDF ni pod wa attach public participation to the individual milongo ni mjumbe. Then number 2 wajumbe gi be poko konyo mar mondo wabed gi chik mar national mar public participation. Omiyo kata quantitative and qualitative ma mheshimiwa Okelo wachogo gina gik miwacho nikech koro ber kanitie. But chik masiro gi to pod onge. But I'm aware ni kata sama waloso ni there is a bill at the Senate on Kenya National Public Participation. Muripo bed ni konyo wa mondo wa strengthen gigi. Koro mago ka wasetimo to nyalo konyo wa address some of the legal challenges. Nikech kapo ni Senate nyalo tamre
to wabro demand ni mondo report mano tim mar NG-CDF mondo bed published. Tingeni king'iyo Hansard mar bunge kata website mar bunge to wacho ni report ni nobedo published mano yale. I think no yale on 1st of June. But kingi on 14th of June. But king'iyo details kaka nodhi ng'ano gini mano biro petitions machalo na manene mano ur for or against to kine ka gik machalo kamago nitiere. Omiyo mago nyalo bedo other legal challenges ma NG-CDF might face in the event ni Senate odagi to pod nitiere kata kapo ni Council of Governors kata jogo moero devolution kawan would want to petition mondo devolution omi a stronger place within the NG-CDF, and also interpretation marareyo mosebetie and implementation of functions mag national government and county government, particularly mag NG-CDF ma wasewachoka obed infrastructure, obed education, obed security and safety. Gigite, as much as gin what are the mechanisms my county governments can be able to engage with these particular funds at the county level. Kuro mago bende gin challenges of interpretation ma wabro dwaro ni mondo doho in the event ni ochope doho kendo mondo bed interpreted. Kato bedo ni wantire gi judgments mano seketi, but clarity mose betie both from the NG-CDF board, the Council of Governors, and also your work kata koso winjruok mawaneno kind jo Senate kod also National Assembly. Mago pod gin clarities maonge momiyo jo bunge to ne riek through Mheshimiwa Otiende Amollo magidhi mondo gi entrench NG-CDF e katiba. Koro kane gise kadhe katiba ka tingeni koro sama doho loso to gilos from amorphous environment girifa e article mar katiba. Emomiyo penjo mi penjo mar referendum is a good question. To Mheshimiwa notemo bypass ko wacho ni katiba tinyalo lock at two levels. Wantiere gi popular initiative mitimo gi jopiny to wantiere gi parliamentary process. Mae manene gitiyo godo. Give a touch on the object of the Constitution, particularly on mandates or financial aspects. Mabro hinyo jopiny kaka kuru taxation. Mago gin gigo ma kaber to dware ni ketogi e referendum migoyo gi jopiny te. But jobunge no amend the Constitution through the Constitution Amendment Bill. Manegi nyeny, I think post the NADCO report, negin about 11 different bills. Mapud bende warito moko. IEBC nen kanyo, NG-CDF nen kanyo, NGAF nen kanyo, Senate Oversight Fund nen kanyo, moko bende pod nitiri. Omiyo king'iyo dwaro kaka noripo bedni iloko chik mar katiba to referendum dinose bede, but okapar ni wajumbe based on confusion manose bete bende gi golo pesa mag NG-CDF gi kaka pesa no dhitiyo ne ginyalo rito referendum mondo jopinyogo eka mondo kal chik mar NG-CDF. To katieko Cleophas en ni pod luet gimomiyo ywaruok bende nitiere en nikech ka wadhi yiero kama to jopiny bro penjo ng'atno mane gi yiero ni to into ni timang'o, nyiswa gima ni timo. Emomiyo ng'enyne wajaneno ka samoro wajumbe gi overemphasized the place of NG-CDF. Kata ka wachako mbaka ma wago ka endini to Mheshimiwa wacho ni ng'eny gigo mineno kata mane counties kata constituencies gin mana NG-CDF projects. Omiyo mano bende dhi hinyowa particularly in terms of ng'eyo ni to tich motino otime gi ng'a. Ma bende bro duoko wae katiba mondo wang'ini chopo weche mag ngao, those are national government functions. Kochopo weche mag ECD, your county they will have to say angono manegi timo. But mano is also technical nikech japiny sama koro igo kura to kodwa ng'eyo ni osiptal ogeringa, ndara ogeringa, pimano biro ni biro elwet ng'ano. But it is important mondo japiny ong'e ni pesa nitiere mar the national government through NG-CDF projects ma CDF oripo bedne timo bende dware ni mondo japiny ong'e ae jo county be, and they have not done very well to publicize wacho ayanga gigo ma counties timo ginang'ono gini nikech kata kidhi e website kata Facebook social media pages mag counties wa
to kine ka projects ma counties timo bedo posted kacha ginyiso wana ni governor odhi kama chalo kama Oromo gi joma chal kama gik ma giwacho e chal kama koro gin weche miwacho but tok weche go to kine gigo ma meaningful ma japiny nyalo mako mowach ni pesa wa utiyo moa e county government e project machalo kama. Erokamano ahinya. Ang'e ni paro thoth ahinya nitiere penjo bende mamero donjo kaachiel nosido kod Mheshimiwa Jared Okelo. Ang'e ni kapok oromo saa 2 saa 4:30 kae nitie madonjo achiel kachiel mowacho kar kae ma Polina Yeko wacho ka ni amor gi chenro okinyi ma kawuono kendo aluwo twak mosna Mheshimiwa Jared Okelo ka nitiere studio kar kanyo mano mijumbe na kendo mosna mama na Angelina Odundo mano ka nitiere Kamanga but Bristol School kanyo mago joma winjo pile ka pile kendo wan ka aneno chenro ka nitiere Kibuye Market wacho ni luwo chenro achiel kachiel. Penjo machielo madonjo kar kae wacho ni penjo ni wach basari ne nyithindo mano madhi e university inyalo konygi e yo machal nade. Mano bende dhi bedo NG-CDF ka koso gi nadi ke school ote mari kod moko bende mantiere kar ka achiel kachiel aduoko kod gi mathoth weche mag ndara pod oduoko kar ka. Ang'e ni ndara ni chalo gimoro maduong' tiseduoke e wacho ni ndara mawuok Awasi kochiko Katito be onyalo konyo wae mane wacho wach lam odhi nyime kama Victor Asare Obondi mawacho ka ni an jawala kendo awuok Kimira ni Awaradho primary wacho ni I'm set to start a feeding mill industry wacho ni mano gi mano mar boost employment status mag youth called food availability. When I realized that my product will be having NG-CDF ye okelo na gik maonge mano ng'ama nyinge mano nyingate Facebook ye okelo na gik maonge gik maonge kaso koso gik maonge aya owacho ni penje ne ojeko nyaka nyocha wang osetime ang'o wacho mano skul mabende ka ntie weche go mag NG-CDF e kinde mairang ka achiel kachiel en saa 4:30 wakaw yo masana duoko kod ote mathoth e chenro mar mbaka oromo ka warango kaka NG-CDF kata AGUCH NG-CDF itayo kendo pen chike ma igeto loki kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime app with zero transaction costs. Ok en pesa mang'eny manyalo konyo e odni kata matin. Omiyo rang kaka ini wuoyo to weche maricho richo mantie pachigo bende adwa ni mondo rum nega ji. Iwinja? Lerne weche gi maber. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni nyakoro Oromo Kajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Bukti takero ni mix bukwe. Ekaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoro Oromo Kajwang' akero ni mana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha Ngwena is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, tunajua tu Friday za PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.
Machini kina nyakora mogi juang en moro mara nipodi kete karka chenro en mara mbaka Jarubura mano ma nyando Jared Okelo kod mathoth mantiere karka. Ote mano wakao, adaka ote mora chielka, modonjo kuom Brother Wilberforce Otieno, kaya tuwayudane ote, wayudane paro mara Mheshimiwa Wilberforce Otieno wacho kamae, awinjo chenro NG-CDF ber. Wacho ni that kuna two bad things about it. One, some MPs tiyo kod proxies magi kata jok mani machiegni kode implementation of the projects. Why? Penyo mokwongo penjo kanyo ang'eyode duoke Mheshimiwa. Mara ariyo wacho ni some MPs only employ their relatives and allies in these offices. Why? Odhi nyime wacho ni some MPs moko to tiyo kod pesa maber ahinya. Allow appreciate my local MP Mr. Mark Nyamita for good use of these funds. Mano wach mantiere kar kanyo, wach mogik mantiere ka. Angena akya nchake mani ntiyo weche magi jo madhi university masani. Wakao gyata malo mokwongo yena wacho ni by June 2026 kao kwa loko chik to CDF thaw a natural death. Get pronouncements mag court gi are never done in vain. Koro wabiro temo mwanyalo mondo wa safeguard pesa maja peny. Public participation no team kendo mana kako sido wache no team most of the places mano team negen halls mag CDF. Inyalo paro kawa golo Gachagua to Gachagua e counties prangwen bero. Court no wacho ni mano ok qualitative. Udok peny to sub-county, a constituency level. Ema gige mag Gachagua. Ki wuotho constituencies wamang'eny wach Gachagua cha. No onyaka koro wadhi mane halls mag constituency mondo mi wachok paro mar ji. Kanyo wach ma CDF already one ga president mano bedo set gi court and any court is an ne waneno ni kiwaruk ni wadhi e county to no se so to waikore mar tere referendum waikore en mani samanyo wakale cha nyo waonge IBC IBC to koro nitie sani makodhi ochuno ni nyaka koro CDF the referendum wadhi tere to dhi duogo ka 100% turnout and 100% vote mar yes e wach CDF ibiro neno waikore jomoko dhi tiyo kode kaka campaign tool kaka ne wacho cha malich ahinya already Jakom osewachonwa Prime Minister ni ka gini okuo los wachne maler tidhi ti kode e campaign to dhi kelo achiedh nade machala de kuti kode kuom ranyisi idhi ti kode mondo mi ogojo od bura igo kode senate kosirango kode kaka governor stroke office. Aparo ni gimaduong' ni devolution onego bed strengthened. Gima paro mwagwenyore en ni to pod gima mono Ruto golo another percentage is 85% kadhi counties onge nikech kata mana constitution mawanago ondike ni at least 15% oko wacho ni en 15% minimum to joge gin wakoche gin 15 ema giliere mimi to bende ok en 15 maiga no giluongo ni last audited account iwinjo pare ni joma yudo pesa sani imiyogi pesa maigni auchiel general public igni auchiel mokalo e pesa mimiyogi inyalo pane Ruto dong gadi Nairobi en auditor kose en un wajumbe ok nyalo wuok ir auditor kai to chako biro e bunge mondo mi jok mane gi questions manyo korado gi jo auditors ka koro kel mondo wane omiyo en problem malich ahinya the backlog koro samoro biro tiko le kaka campaign tool but kapo gochopo kanyo wanyalo dhi referendum mabe mana campaign mondo wang'i ane to jopiny to wacho nango kanyo Honorable Mbadi osomo budget onge tax manyien ma Mbadi oketo kata chiel emo miyo nyo Gen Z gi koro ling'io wang'eya taxes to nyo onge ma Mbadi omedo omiyo wacho ni gini dikelo new taxes onge to mano usemedo mafuta ni mheshimiwa
Mafuta tungeni kontig money fuel levy and many other things. A levy is not a tax. Okay, mano. Koro mano to is a separate thing. Mopogore gimanyo wadwar. And you know, the ntiego bende players mangeny e weche mag oil. War manitiere between Israel gi Gaza, jo Iran benie mayo transportation of oil very expensive. So that cost must be borne by the end user. Even koro kenyal blame Wandai, kati blame Ruto, kati blame Putin gilange mathago ji e piny ni mondo mi gik moko nego gi odhi piyo. Jo university pesa to nitie jo second year, third year, fourth year manyo already rito pesa. Koro nyo ok wanyal rito gene mwameoge. Kodhi ochopo Januar, sama koro kiny waketo application mag gi jo colleges pesa mar somo. Omiyo Januari, jowa madhi donjo manyien September, udhi bedo kod pesa. But ka wi upoko wil, nyaka gi apply loan, mwaluongo ni High Education Loans Board, ka achiel kod scholarship ma sirkal kelo. Koro wi kik wil mar timo mano. Kech kuso yudo loan, tidhi yudo ka pesa modong' nikech uketu e band mopogore band 1 to 5. Ka ruoth okonyi donje band 1, to onge gimedhi chulo. Kedhi e band 2 modong' no wadhi rakore kodi all the way to all the 5 bands. Koro mano kik wi will mar apply scholarship to ge apply loan. Nyaidho bridge, nyaidho nitiere diriyo. Nitie nyaidho bridge moluwo Awasi Katito Road, ma en jo Ken hadhi loso ne bridge manyasani sama giloso yorno. Karo nitiere nyaidho bridge man Magendo Road manyocha seloso iga mokalo. Kendo koro ber oluore odhi kosiep na DC Sala ka achiel kod osiep na Mawedha Kansela. Omiyo ber en oluore. Onjiko secondary nyocho wang'. Ma nyithindo nyocho gol mobedo dala jumba ariyo. Nyochielore gi mach. Koro kosechielore kamano, nyo warito mondo skul omiwa quotation. Ni to en pesa di madhi konyo kuonde mokethorego. Mondo wan bende kaka ofis wang'i emergency fund ma wan go manyalo dhi konyo tijno. Ma ok warito kendo ni jonyuol manyo osechulo fees te. Ng'amo wang'o sikul samoro ng'ata achiel kende to ni koro gowino. Bedo spread ewi nyithindo te nyaka manyo onge sikul. Wabiro ng'iyo kaka wakonyo mondo nyisom nyithindo odhi nyime. Mamano bende nitie buo NG-CDF. Mogo ma omena nyadonyo kanyo mondo mioko. Under emergency. Koro, wacho ni nitiere MPs moko machiwo tenders ne proxies. Giwede. To tije bende kamano mitimo. Gitiyo gi allies gi, to gi proxies gi. Awe maber ni nyando gima kamano onge. Koro ok dang' awuo ne constituencies mitime mano nikech akiagi. Ngeni Cleo wachno en wach maduong' kabisa nikech king'iyo weche mag audit, particularly from the Office of the Auditor General kod Controller of Budget. To penjo kaka machalo kamano gin penjo ma siko wuok. Nikech sama koro itimo audit tidwaro evidence mar, for example, kata mana procurement. Ting'eni jo committee ka ema idwaro ni chiwo minutes, bill of quantities, kata evidence mag projects manotim. But reporde kisomo mag Controller of Budget kata mag Auditor General, most NG-CDF projects onge gigi. To samoro kidhi matut tiene geji gi jok ma ae ofise gi, tiwinjo ka discrimination and favoritism miwacho nwagi. Weche mag wede ji ema wuok. Ni nyaka mjumbe bed mondi gi jo committee malos minutes ni ekichiwo minutes. To samoro wabe wapenjire ni to kaka koro pesa kose ae board mamalo to dhine constituency ni gi account margi. Ang'ono momiyo receipt book onge, ni nyaka rit mjumbe, kenya ka rit wat mjumbe moro ni ema biro gi bugni gi envelope. Gik ma nyalo bedo ni nyando en gik ma
ketho ber mar NG-CDF, particularly kisomo ripode mag Auditor General kod mag Control of Budget. Nikech the imagination en ni committee miyiero ni samoro en campaign manager mar mjumbe. Ni kata en mana driver mane samoro en driver mane riembo mjumbe kowuok campaign. To magi gin gik mago chuny jopiny. Omiyo japiny dwaro ni mondo ng'e ni NG-CDF committee, project management committee mar constituency bedo ga gazetted based on elections motime constituency ka. Masami timo yiero to giwuog oko mondo jogo madwa ni mondo yiergi gigo campaign mondo ketgi e committee. To mani ng'eni wacho gani olere book kako ondike but vitu kwa ground to pogre nikech nitiere nyaka constituencies bende ma wajumbe gi osechungo yiero go. Ni koro to yiero ni ng'eno ripo bed ni bedo supervised gi board mamalo. Nikech wan gi constituency project management board ka e constituency level to wan gi nyaka gi NG-CDF board mamalo. Hapa ni chairman sani en ja Kisumu moro kata one of the former MPs. To king'iyo kaka structure mar engagement mar board at the committee at the constituency level, power no chalo ka gima confusion. Nitangono momiyo e committee mar wani to jogi gin osiepe mjumbe kata gin wede mjumbe kata jogo matiyo office mar constituency kama wacho weche mag hall ka nikech in almost all these constituencies committee go nigo office gi e hall kanyo. Angono momiyo jogo magin wede kata osiepe mjumbe ema ng'eny ne neno at the mar weche mag NG-CDF. Omiyo en gima timre but ber ka japiny ng'eyo ni every 5 years kech magi are gazetted public servants titimo yiero mar NG-CDF. Koro to support this process gibede ginyalo ndiko petition kanitiere gigo magineno maricho to gindik petition kaka ne gisalimia wajumbe gi ginyalo oro gigo e WhatsApp mag gi mar mondo gibende gine. But remember ni a national level the board beneni gi grievance redress mechanism. Gima timre nyando marach jon nyando kik imagine ni national board mar NG-CDF ok nyal ng'eyo. Gin gi mechanism magi nyalo konyo godo weche machando chuny jopiny ma samoro mjumbe gi lange kata jo committee kande odagi winjo kendo ok gineka samoro nitiere jingo kata teko mimiyo japiny at that level. Yero kama nanya, Mheshimiwa Jared Okelo, jod bura ne idonjo negi kod iwacho ni bedo NG-CDF maroma iwacho ka gitimo weche mag project implementation mena ataro mar chik. Mai gimo miyo bende amendment makama obiro. Gima nokadho tienda ni okudhu bedo achiel kachiel weche mag project implementation koso mane gima chako duoke yeka. Koro mar ariyo kod apar ga auchiel weche gi noyudo kosewuok participation mar MPs e affairs mag NG-CDF. Koro the 2016 Act mar Constituency Development Fund ema nogolo teko mar wajumbe kuom makoro gima wadong' godo mana wacho Accounts Committee kaachiel kod Public Investments Committee madil gi parastatals again. Koro ne wadong' ne tijwa en mana rango kaka pesa tiyo nikech adieri japiny kucho ka MP ok otiyo ok ng'ini ni they lost negi gige gi maricho e kor dala kucho. Koro mondo me japiny bende wang' bed convinced ni ng'e ni committee cha emogo mjumbe piny. Iole committee no piny tege mjumbe neno udhe dala. Iwinjo modong' buwach mbele. Ni ng'ane committee ni ema nogo i piny. Mane momiyo samoro ka watimo oversight to wanyalo bed a bit of a bearing matin ne committee no mondo me gitim the right thing nikech whoever bears the brand mar the wrath mar japiny MP in fact jipogdo kong'eyo kata ni teko MPs nogol e pesa cha gin gige ni pod en pesa mjumbe motimo go kako hero omiyo chik no nogolo wajumbe kuom tiyo gi pesa no emomiyo committee no ok gibede committee no kata mana nomination mag ji
jok matimo negi interview mako ka wang gi arrive at the right candidate ko kioro names go ne board NG-CDF board Nairobi ko kikele bunge mondo puodhe kapo gibedo gazetted kama nangena adongi thuolo madai kang'wen mondo mwati godo waduto to wach ma janeno daher mar ng'esani wach mar Senate Oversight Fund ni en mar senators kama dhi timo oversight ni pesa ni ma senators ntiere godo to sani mbele kaka ujod bura ka ntiere NG-CDF mabendo wacho ni utimo oversight mare senators ko yudo pesa ni gidhi tiyo go mondo gi oversight go counties gitimo go tich machal nade koso ma moro bende ma iwacho ni dhi med mana omenda mathoth to dhi bedo ni donje bugo senators tijigi maduong' ahinya gin deal gi weche mag counties from projects to manyo pesa Nairobi ka to appropriating budgets gigo te moko malungo ni shareable revenue ka mano tij counties tij senators tiyudo ka senator monego oversight governor oonge kata mana means mowuotho godo e county nikech counties moko kaka Kakamega nigi constituencies 12 to en county achiel Lamu nigi 2 kende koro mano yot Kisumu nigi 7 and most of them and I have average of 6 to 8 ka koro iru ka senator ng'at achiel to onge means mabende do wuoth godo mondo dhi oversight governor nikech mane tije koro emona koni kara gibed facilitated mondo giyud gimoro magi nyalo ng'iyo nogo quality of tije matimore e counties wa from the governor's office emomiyo wa propose en a proposal nikech kata marwa ma CDF ni pok odhi through koro pod ochalo mana proposal is a suggestion koro kodhi through to senators koro biro bedo maonge excuse gima mono gi wuotho mondo gi checknwa kaka tich tiyore e ground erokamano ang'ena ng'aduogo idi kanyo mondo ayud wach mogik ahinya bende ka mwantiere ka achiel Kevin Osedo antiere iri kar ka iwacho ni kuom gigi duto monego bed ni rango provisions mantiere kacha iwacho ka article 204 ntiere kacha article 218 kachiel koda ka tij jaod bura kod tich mar county kama onego bed ni girado mondo mi county jingo kama gintiere achiel kachiel wach mako sechopo e senate kendo senate onego bed ni twak e wiye achiel kachiel ponono wadhi neno deliberate delay kata rem mar chwalo twagni ng'wech kaka nochwale od bura mar National Assembly mane madano bedo wach moro mogik waduto ka wachiwe achiel kachiel achako kod Kevin Osedo kata tie kod Mheshimiwa Jared Okello. Erokamano Cleophas kuom thuolo ma ber mimiyowa. Aparo ni wach mar NG-CDF gi funds ita gima waluongo in short ni entrenchment of funds in the constitution en gima konyowa e loso president ratiro mar chik e yo makare ma bende bro konyowa e ng'iyo ni to chikno koselose to ere kaka itime to ma en gima ber ahinya nikech ka wang'iyo kaka koro wan gi tinge mopogore opogore mag government kata sirikal ma national government gi county governments to ber twak mar chikni e doho kata e od bura en ni okonyowa mar mondo wang'i ni to loopholes machalo nade to kaki wacho article 204 and 218 ma wang'iyo godo gimiluongo ni allocation of gimiluongo ni division of revenue allocation ma bendo osebedo ga gi challenges mang'eny especially between National Assembly kod Senate marwa chike machalo kama kata twak machalo kama konyo nikech koro wang'iyo ni to rem mar chik ni kanye to yo machalo manadi ma wanyalo reyo gi godo. Mar ariyo en ni japiny dwaro ni mondo ng'e ni kata obedo ni waloso e weche mag chikegi e weche mag pesa gi to accountability mar pesni gi ni e lwet japiny nikech wasewacho kendo wawinjire ni services kata gigo ma pesni gi oripo bed ni timo gin gigo ma oripo bed ni konyo japiny koro ipenjri ni to kaka wapenjre ka ni who will oversight the oversighter ka senator dwaro pesa ka mbunge bende wacho e weche mag NG-CDF kinto koro duondi lweti tekoni kaka japiny jago kura ni kanye emomiyo katiba omi thuolo mar mondo bendi bed an oversighter inyalo ndiko negi petition inyalo ndiko negi barua inyalo penjo e weche ma nyiso kaka pesa ok ti maber e constituencies kata mana counties wa to ng'enyne waseneno kata ka nitiere award systems jawinjo wa moro kanyo wacho ni oneno ka mjumbe ne ma en Mheshimiwa Mark Nyamita tiyo maber tinyalo penjore ni to ere gimomiyo ere kaka ng'eyo ni mbunge ne tiyo maber omiyo wan gi migepe mopogore opogore ma bende osega award MPs and even governors so in penjore ni to in kaka japiny be feel ni mjumbe mari tiyo makare kendo address gigo moripo bed ni
pesni kata mana omenda mabiro e constituency kata county wa tiyo e omakal. To kiwinjo kanitiere rem kanyo, ta kaka wacho katibu mithuolo, penjo, kato kapenjo tamiti gochnwa County Governance Watch 0720576696 katinyalo oronwa barua pepe kata email info@cgwkenya.org. To wabro konyi loso petition, wabro konyi ndiko barua ma bro bedo barua minyalo duoki kendo mabro mi ratiro kaka pesa go oripo bedni tiyo yo makar. Ero kamano. Agonero kama Kevin Oseda wach mugik bende kotame kod wach milose no kawuok mheshimiwa Jokelo. Ero kamano. Mokwongo yiena nikech ja siasa wuodma wase nyoso weche mag basari gi CDF in general, but wan kaka oganda Luo kuom higni mang'eny wasebedo sidelined, wasebedo gi sirkande moko osedewowa. Lit ahinya ni bang' higni 62 nyaka ne Kenya yud loch ni John Mbadi jaluo manyokwongo bedo minister mar finance. To jaluo emosomo moji ong'ete kochakore higni ka. Tinde ka jomodong' gi betemo dhi sikul marach omiyo ne gikelo parallel program mondo ochwalgi ane. To ni higni go te jaluo pod onge mano obedo minister mar finance maruto ni ema nyomiyowa. Nyoro energy beto wasebelo mathin kama nyowa ndai jodhiecha. To en gima lit ahinya ni kata mana Tony Jenner ni jaluo pok nobede ni ruto ni ema nyomiyowa. Jakom osekawo wa motero wa iruto. Sani nitiere camps ariyo kende. Wan gi camp mar Ruto koni, wan gi Gachagua gi Lange kocha. Ere maber, adhi ka wa Munyoro, koso adhi ka Ruto kama nyo Raila osemiyowa mondo wati kode ni nyaka 2027, kai tibiro go mbaka tok 2027. Koso ba jakom uneno ni nyotimo makosa tero waku. Uneno ni oterwa ka wa Munyoro mondo chikwa ni kwa gidhi gi yiergi, gichikwa ni kodhi oyiergi tibiro kawo jaluo ikete finance. Ichiki gi already in go. Iwinja. Ichiki Attorney General more already osemi to teach Oromo 2027 to wabiro go mbaka wang'i kaka wachiedho kode kata ka koro jakom biro miyo warut machielo. Siasa ma Kenya te higni 40 mokalo jakome mosebedo kadhiro. Pod en gi teko, pod en gi rieko mar medo chwalo wa kaka Kenya mondo Kenya obed maber. To mogik osiepna Kenya nyose wang'. An waneno joka gi wang'wa kodonje bunge ka wantie no waringo wanawa. Kilao wa gi nyithi Gen Zs. Kane gi akanyo gidhi e judiciary. Ka kanyo ne gitemo dhi State House. Iwinjo. Pinje duto te mosebedo gi chaos onge mochung' kata chiel. Jakom koro ne tim nang'o? No join nyithindo ka ji obed gi chaos koso bede gi gima chalo government moko wene jo military. Kuonde ma military osekawe tich wang'eyo kako setimore. Omiyo kwanyal wacho ni jakom notimo marach. Kenya ni dikoro ok Kenya. Be dikoro ok wawuok kodika. Pero kamano. Omiyo jakom gi William Ruto kako se yie tayo wani. Gita wataya koro mbele kucho. Wabiro go mbaka. Pero kamano enya. Mheshimiwa Jared Okelo koda ote mathoth ma oganda bende orno ka achiel kachiel. Weche mag university walose ote modonjo kar kae. Wa jok maneno achiel kachiel ma bende oro ote gi ogundro kamano kuom bedo kodwa. Okinyi ma kawuono cheno mar mbaka Oromo Kevin Osiedo kod ja od bura ma Nyando. Oduma te wacho Kevin Osiedo ja od bura mar Arieda. Ka kinde ochopo sawa. Wabo bedo ka governor ma Siaya. Ero kono kubedo kodwa ka nan ka kod joweto wa Isidore kod Sharon Ong'aw duche ma kawuono cheno mar piny kod mbaka Oromo. Nyasaye mondo riti warado duche makinye. Cheno machielo mar piny kod mbaka Oromo meneno cheno mamoko mag Ramogi TV. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mukio nyaka sango oriti masani.